Machiegni kendo nyako Ramogi nasingoni ni pod wan gi mathoth. Ywak mar jopur mag niang' pod medo mana jimbore ka giwacho ni piny owacho osejwang'o sektano kuom higni mathoth. Giwacho ni onge mar chike malong'o matayo sekta mar niang' osekelo midhiero ne jopur. Jo Juma miwa ler. Pur mar niang' osebedo nweng'o mar oganda mathoth e piny Kenya, to ahinya e gwenge mag Nyanza kaachiel kod imbo mar piny Kenya. En pur ma osekelo mit kaachiel kod lit ne jopur. Jopur wacho ni sani pur mar niang' koro lit ng'eny ma olo mit mare. Giwacho ni midhiero koro goyo tach e pur mar niang'. Sekta mar pur mar tiang' kata mana policies ma gitiyo godo sani oti kendo richo mok nyal konyo kama wagikeni. To chandruok osewuok niya, political goodwill waonge go. Ni kidhi go koko tiumo dhogi. Nang'o? Ma millers ema yudo molasses, millers ema yudo bagasse, bagasse to giloso papers, bagasse to giloso gire stima, kong'o gini be nitie, to japur to ok chul gigo. Jopur mag niang' kuom higni mathoth osebedo ka ywago lewo mar chudo, onge mar omenda mar jodwechego mag pur mar niang', kembe mag niang' mok tijno makare kod mamoko. Sugar bill manie bunge sani ma wagombo ni mondo otiek mapiyo piyo kaka nyalore mondo mi o allow for the reintroduction mar sugar board mondo wayud pesa kaka jopur mwanyalo puro godo. Bei ok ber. Koro ma miyo jopur mang'eny kabisa winjo osa e pur. Dumak joma ne sukari olal kucha to wang' nutwegi. Waseng'iyo kodu ndi. Imako to dhi. To bang'e gigo rumo ok ne. E seche ma jopur koro winjo mana lit mar pur mar niang', penjo maduong' en ni to bende geno nitiere to ahinya e bwo piny owacho ma otelne kod William Ruto. Koro mana kaka nyocha owacho ni sirikande onge corruption, one ni otieko corruption mondo mi wach mar sukari ni bende ochiere Kenya ka. Omiyo wa support sugar bill marwa ni nikech number one en emodhi kelonwa wach mar sugar board. Sugar board ni ema ne konyo ogandawa, ema ne kembe yudo godo pesa mar maintenance, jopur bende yudo go pesa mar puro niang'. Kata an ang'iewo sukari siling 240 e duka. Wan gi factory mong'ere. To iyudo ka moko nying ma wayudo e supermarket gi kiwuotho kata kar wan gi factory adi e Kenya ka. Onge mar chike malong'o matayo sekta mar niang' kaachiel kod rem mar piny owacho e nywando pach jopur e weche mamulo sekta mar niang' gin moko kuom gigo ma jopur koro wacho ni osekelo midhiero e sekta ni. Wan gi jok mokel mondo orit kambi ma Muhoroni to rit kambi ma Miwani. To jogi onge gi pesa manyalo chulo japur, jogi ok omi pesa manyalo chulo jatich. Ok inyal timo gimoro ne jomoko ka jok mowinjore bed ni time gimorono ok obedo involved. Midhiero ma osebedo ka okwako sekta mar niang' osebedo kuom kinde malach ka penjo maduong' en ni jogo ma osebedo ka kedo ne jopur mag niang' en ang'o ma gisetimo mar reso sekta ni. Mwatimo, wasetimo yo mar manyo kaka sere mar niang' inyalo yudi. To gik mwawacho kanyo pok otim nyaka kawuono. Nwatimo task force, nwatiyo ndi. Onge. Sani Sugar Act odok e parliament, en e senate kanyo. Iduoke e bunge. Nikech jowa nonindo e klas ma joma ne oningo ket sei Honorable Uhuru Kenyatta nodhi yweyo ma ok oketo. Jopur gi wacho ni sekta mar niang' mulo ngima oganda mathoth e pacho kae nikech sukari itiyo go e yore mopogore ka bende sa ochopo ma piny owacho koro nyaka wuog oko kendo resi sekta ni. George Juma, Ramogi TV, Migori.